dwar gi miluongo ni rocket science ni miyo go basic facts mantiere ground. Nid manya ng'at moro mosomo kabisa ni mondo dhi analyze ni gima timore. Already 80% mag kunde ma junior secondary school nitie sani grade 7 and 8 gin adjacent to a primary secondary school ma jo form 1 will not be there next year. Ang'o mikao 16,000 classrooms a primary school. Onego beni plan mo ango ni extra county schools to national schools. Wanyis gini in the year 2025 gin gionge gi nyathi magikaw. Giikre mondo in the year 2026 gikaw grade 10 more specialized madhitimo IT, madhitimo technology, madhitimo sports and so on. To giwewa ni wabedo gi problem man ni problems ma wantiere go kaka the late magone wacho ni the train no se leave the station to nyakwa yud na sufficient nurses to gi doctors mondo fix athungo mantiere kain. Koro athungo mantiere go wan wachambua kaka jok molonyi somo kanyo ni onge tiende mondo iti gi rocket science mondo iger 16,000 a primary schools to next year nitiere so many classrooms madhi dong nono ma jo form 1 owuoke. Kech ok odhi bedo gi form 1 a senior school. To 80% of those schools are adjacent to the nearby primary school. Mantiere junior secondary. Kuro onge tiende mondo invest a 16,000 classroom kocha. Pesa no nego bendi tiyogo mondo chulgo kata 40,000 teachers moko. O mondo med gi 46,000. Mondo wabed gi 86,000 teachers makuro bedo pumped afresh a teaching service. Mane kwa solve problem antie. To kapo dwang'iyo mana moko kuom gigo makoro nyaka sani wanyalo wacho ni un kaka jopuonje untiere kod ichwang kalore kod kaka sirikal osebedo ka handle un kaka jopuonje. Wantiere kod wachno mano mar hola ma jopuonj nitiere godo kaachiel kod koso chulo omenda mar NSSF. Wang'eni nyaka sani nitiere wanyalo wacho ni nitiere jopuonj moko manyalo bedo ni gintiere kod hola to